Pinjo jiwo ni mondo ti kod thuolo mar romo ma biro mar African Climate Summit mar manyo yore mag bero chal mar kor lwasi kod aluora ma ok luoyo seyo e kindgi giwegi. Jatend migawo mar aluora Soipan Tuya wacho ni lokruok chal kor lwasi en midhiero ma omako ji duto ma owinjore onywakne. Tuya oloso kane oromo gi jokanyo mag riwruog jochung weche mawuok e ute mag fwambo mopogore opogore pachoka. Tudruok en mar neno ni thuolo mag ute fwambo bende oti godo mar medo jiwo ber mar rito aluora kod bero lwasi. Romo mar twak ewi lokruok mar chal kor lwasi winjo timre dwe manyien e buore Nairobi. We have agreed that all of us are part of the problem and that without blame games, we should be solutions-oriented. By amplifying the voices of leaders, scientists, activists, and everyday individuals participating in the event, media will also inspire a sense of shared responsibility and urgency across the globe. Newsrooms are strategically designing desks that cover issues climate change and sustainability. I want to believe there's an opportunity for a lot of partnerships and collaborations with these desks so that we can capacity build. We expect that in addition to discussing the issues, we will also portray the solutions, but even go further and show the opportunities for investment that are being signed or are close to being signed to unlock those challenges.